Oboke ni kade kijana maraltin machini kamara marama intire ukinyi masani ni kama ino chingno ndo mugi kama dio mara ucheliga emprario gi prario mane kakasa ni intire igagana elfario kod igagana ario kelfario igagana rio gi prario elfario bende korachi wacho mangwana jeni elfo kenduluo gana edhuluo mane ler mantiere nyinga en Nick Okelo. Oboke ni ka india dek magoye ko ma sani wadwa tiyo godo ka ma gin ma The Standard, The Daily Nation kod oboke ma The Star. Wach maduong' The Standard kaendi en ni Raila's family opens up on his surgery. Mane wach mantie kanyo ojoodgi Raila koro ne owacho kaka ne bero mare gi thieth mare sani koro ne chal. Jaode ma en Aida owacho ni Raila has been successfully treated of mild nerve disorder affecting the leg and not what has been alleged out there. Mane wacho mantiere ida wacho ni Raila ne otimne bero moro be koro nyetha gi tiende mano e gima otim kanyo endo kata mowach kanyo endo maler ahinya. Buro wadgi wacho ni we are grateful that he got through this. After consulting his doctors, we decided that he remains there to recuperate and rest. Mane wacho mantiere kanyo endo buro jeni giseloso kod laktache mag Raila wacho mondo yue kanyo matin to nyamin gi ma en Ruth wacho ni Jakom is in good health. That's all I can say for now. Mane wacho mantiere Jakom entiere kanyo endo maber yubedo koda ka kihondo ko mane ler mantie kanyo. Governors on age as MCs pay for their blood. Sani kuro governors idone mondo thich okomna kagir tugo mane gima koro dhi nyime. Sama wacho ni why schools may not reopen in September. Kamoro school ok bi ayudi maro chiko. Mane ler mantiere as cabinet meets today to guide on new term dates. CS Magoha insists students will only go back when infections are under control. Mane wacho mantiere. Magoha ne oniwer mondo mikoro jodogo mana skunde seche mabende koro piny osebedo ni koro nyalo bende rakre maber koda ka magi kimageno corona. Ka ang'iyo kae ni to oboke ni mar adek en ni miyo mamanyo nego nyithinde matindo chande en koro entiere kae ni iluongo ni Beatrice Mwende, the woman who accused of killing her 4 children in Naivasha on Saturday when she appeared in Naivasha court yesterday. Onego nyithinde ang'wen te miyo no endo sama bende koro wacho ni Kibaki ok ne tuo. Wach manyalo ndikre nyoro ni Kibaki tuo, Kibaki ok tuo. Kibaki is not sick, says is Aida. Mane wacho mantiere kanyo sama bende koro wach mar governors jogo mbesa ni koro teko dwa thicho giga gin MCs inyalo neno kanyo achiel kachiel. Sama bende koro kel kama loka mag ngilu nyoro nyothich oko manende county assembly mano ma Kitui manyo ok gichopo kanyo kata achiel. Seche sama bende koro kodhi nyime ng'iyo weche mantiere e oboke ni endi aneno kama wach mar Raila ntiere to oboke ndi mar 8 nyalo some. Achiel mantiere en ma koro ni schools may not resume in September as was hoped. Mailer makoro sani koro nitiere kanyo endo joma sani endi koro wacho ni oseyudo mago koma gin changa makare gi 2013 mage joma sani koro oseyudo changa mano endo mantiere kare e seche ma kamago go eko eno ka indika koro weche mantiere mamoko en mana koro weche go eko mag corona inyalo some itoboke ni ndi mar 15 ka indi kwa chako nyaka mwadhi itoboke ni ndi mar 19 nyaka 23 en ochiko kuma gin pa josomo kod jondiko mage mantiere ka indi achiel kachiel aneno ka wale mtanga medika nyendo onge oboke ni mage weche mane peke ye kanyo matanga mi oboke ni ndi kuom sani weche mage tuke ka ni koro Pep shifts focus to FA Cup glory mane weche mantiere koro Pep Guardiola dom na koro FA kende makoro ng'iyo. We are delighted after the defeat against Chelsea to be in London again. We are delighted after the defeat against Chelsea to be in London again at Wembley. Always, it's an incredible trophy and it gives an extra bonus. Mane wacho mantiere sani koro Manchester City jinya ber mondo gikaw kata mana mano endo ma NFA kawani wasekawo machabam dhiang wakao sani koro wan godo wayugo na mos sani koro jomodongi go laro gi mom kanyo jompolo ngona gwata jogo go chun mago magoro mere godheru kata dita moro ngato kedo en mano kombe kata kamano endo wanjo Liverpool wamoro nyo wasekawe eno ka Josephat gi Josephat sani ndi koro orido maleke giti wantiere kaendi Daily Nation wach mantiere kanyo en referendum the road chosen my wach mantiere kaendi ombulu mar paro sani koro yo oselosi mano endo mar ombulu mar paro kata kamano gima wachire kaendi en ni having secured numbers through deals between Jubilee and KANU
Wiper and CCM President Kenyatta and ODM leader Raila Odinga are confident that they will easily push the BBI proposals through Parliament to avoid Toshi's route of lobbying county assemblies for endorsement. Mana wachimantiere sani koro report ma BBI nyalo dhi mana e od bura mondo mi okadhe kunyalo bedo gi weche mang'eny ahinya. Lero mantiere seche ma koro weche mangilo ni kanyo aneno ka koro Jubilee wacho ni weche manyien Kositanyi wacho ni nitiere pesa molal e Jubilee onge. Rafael Tojuni kanyo kendo loso wacho ni onge gima kamano manitiere pod en mana diemruok. Sama koro ni koro migawo mar weche mag limbe pacho ka ento talo bilion 80 mano endo seche ma bende koro ne weche ma korona gisani koro nitiere. Aneno kanyo endo ka koro Jagwa nyiewo tere doho ka koro be idayo dhoge ne nyosiayo jo ohala go kuma nitiere Kariako boma ma Nairobi kaendi mano ito bok niendi mar 8. Sama bende koro ang'iyo kaendo aneno ka weche ma korona nitiere wacho ni 120 new cases as world records 20 million. Sani e piny mangima joma osegamo kutegi ma corona oseromo milion 10 million e piny mangima. Kenya sani wantie gi ji 6,000. Mano e wach madhi nyime kuom sani. Aparo ni ka ang'iyo to bach josomo ko ndiko bro weyo kanyo mang'eny weche matimre counties. Kisumu County, a court sitting in Kisumu has issued conservatory orders restraining Nyamira Governor John Nyangarama from dropping 4 executives from his cabinet until their case is heard and determined. Mana wachimantiere sani kore kisiku chande John Nyangarama mane Governor makuru ere mondo mikoro othich jodito moko mag migepe to koro do wacho ni ok tamo tim kamano endo nyakorit mado ngad burano endo. To Homa Bay County kucha police in Rachunyo South have arrested a 15-year-old Form 1 student accused of killing a grade 1 pupil in Dunga Village, Homa Bay County. The suspect, a student at Mititi Secondary School, is accused of killing Noel Adhiambo Midenyo 11 on June 19th. Na wachimantiere rovere makunyo negrego ngema karachunyo koni endi kendo sani ndiko nonro mongino endo dhi nyime achiel kachiel. Ise chigo ego anoka isa niko rachaka ne kasana time tin mana de endi. Boke malang be ni kanyo inyalo somo. Machielo mantika ni I'm not for sale. Human trafficking must be stopped once and for all. Mane wachimantire kanyo endo eno kaendika koro ntinya dedi moro kaendi mondiko kaema ene coordinator mar East African Child Rights Network iluonge ni Anita Nyajonga. Mane wachimantire kanyo endo Anita ndiko kanyo sama bende koro eno ka loko kamata eno ka Andres in dressing room no. Mane kaka koro jata kweth mar Barcelona wacho ni en oonge ga chiedh nani masani joge nitiere godo kata dichiel. Barcelona nyogo okunyogo enyo dhia modhi makoro kendo Madrid koro oloyo koda ka numbers mane wacho maduong' mantie kanyo. Ka ang'iyo Liverpool gin champions wach maber ahinya. No ka endika bende Bayern bende gin champions wach maber ahinya. E ligi gite Liverpool emantie gi the highest points kodong' gi tuke 7. Liverpool emantie gi the highest point 86 kudo pogo tuke 7 wach maber ahinya. This time wach mantie kaendi ni is a Matiang'i Kagwe ticket in the making. The two cabinet secretaries have forged a close working relationship that has fueled speculations. Kwa hivyo pesa moro Mutahi Kagwe kwa Matiang'i nyalo bedo nigi nemko Jubilee bro golo gi achiel kachiel kaka jogo madhi chung mano higa male faria par prayo gari nikech gisebedo ka gitimo maber kendo machiegni ahinya. Ken mano kende oromo wach makamano. Nitie jago moro kaendi to bokeni mar adek ma iluongo ni Oluoch kod jaode makuku ma en obila. Gisebedo ka gintie kod wach matek kanyo mondo mikoro court kata doho mondo chung jaode mobila mondo kik timre nade kik hinye. Kendo dhako mobila kuro bila ni ndiko lokore kod tum mosuo wach malich ahinya. Ka idhi nyime cheka nyo kaendi Governor Mutua on the spot over 13.5 million paid to FKF. Na wach mantiere county didn't have a budget for Sekafa during the year under review. Magwechi mialo somo kai jopo kini mara uchel ngindo kora inango mantie. MCS allowances exceeded SRC's limit, budget controller report. Mawachi mkoro wachile kai nini kuro MCS apacho kai nini neo kawa mago menda malang mula budget manuketi koda ka manuendo mae en pinyo wacho. Mae report makoro uwok manendo kum CSRC mama nene Salaries Remuneration Commission mane wachimantiere sama bende kora na kaendi kamutu wachi makasesa Jubilee pole gwere mna kaendi maendi nengo njuri wa mbugu lora mama domikoro ugol jaudubura masoi Caleb Kositanyi kaka njago nendo mantiere e office ma Jubilee nikech ginjogo yuko masani ndikoro mumo mna Miriambo mane wachimantiere kanyo wadhi nyime en mane koro sechigi na pajoso moko jondiko kaendi
dakane wach mantiere wanyalo dhi nyime mondo mi wang'e to anang'o mantiere e weche mag tuke. Blues look resurgent. Mane wach mantiere, Lampard shows still to lead Chelsea re-emergence as a force. Mane ler mantiere kanyo sama koro Frank Lampard chani sani koro tayo Chelsea maber ahinya kendo koro ochako miye kendo majini ni oteku ma Chelsea nitiere godo e kinde mane osekadho. Mane ler mantiere. Sa bende koro no indika koro Xavi from Barcelona great Xavi Hernandez has said he hopes to return to the Spanish club as head coach when the timing is right, and that is technical team are already preparing for it. Mane wach mantiere kanyo leo Xavi chali koro bedo manager takwethi mar Barcelona maja tugo mara huma yenya waneno ka tugo ma piny licha midfielder ya kutosha. Kang'yo kaendi wach machielo matanga medi en mana ni koro winning FA trophy would be ideal preps for real clash, says Pep ni jani koro ma koro kete pache achiel kachiel. Sama bende koro Jurgen Klopp onyiso jogo koma gin johera mag Liverpool mondo mi koro gibed gi mor kendo bende gibed ni koro gintiere koda kama koma gin nyasi maggi ka gibed mos mondo giwuog oko mar mondo mi weche bed ni richo nikech kinde gi mag COVID-19. En wach maber ahinya, bende aparo ni mano en paro maler. Ano ka jendo ka Zinedine Zidane wacho ni Karim Benzema sani endi koro ntiere e form maber ahinya manego jotugo mag Real Madrid. Ka atieko, ready for duty. Manchester Stars midfielder keen to jet out as Egyptian League starts this week. Maindi Cliff Nyakea, maindi ni Gor Mahia Youth. Magaji masani ni koro ne ano ka jendo ka achiel kachiel ne Gor ogolo mano maber ahinya ilo ni Cliff Nyakea ne entiere e Gor Mahia Youth manendo en jatugo malong'o ahinya. Ka koro atieko mani koro mondo chako rom kendo kiny kako ne maindi odiochieng' nendo mogik mar dwe mar auchiel med mana kete e Lolo TV ka ndie kinde duto ka wang'eyo kendo wageno ni intiere kodwa e okang' kokang'. Nyinga en Niko Kelo Kiny en odiochieng' machielo.